Efinyekidi, Ramogi TV. Kamano bende jalup jatend piny Kithure Kindiki oseyo kweth makwedo piny owacho kuom nyayo weche makelo athuye kind oganda jo Kenya. Kindiki omedo ni gionge dongruok moramora magisetimo kata ne jogweng' kimedo ka bende komedo sero mbulu ne jatend piny William Ruto. Jafwambo marwa Dalinta Ouma ni kod mathoth. Jalup jatend piny Kithure Kindiki owuok tung' mosuo gi jotelo mawuok e kweth maseyo piny owacho kowacho ni gionge gajenda malong'o manyalo riwo wi oganda. Koloso e gwenge ma Imenti, kaunti ma Meru, Kithure bende olero ni kweth makwedo sirkal onge kod mbi e gwenge ma Meru, omiyo gin kod ikruok moromo mar rakruok kodgi e yiero maduong' mabiro. Ile pande ingine ya upinzani hakuna mtu ya eneo hii, hakuna mtu wako hata number 5 number 10 kwa hiyo serikali. Number 1 imeenda, number 2 imeenda, number 3 imeenda, number 4 imeenda, number 5 alafu tunaambiwa tuende tukapige laini huko, na hapa tuko karibu. Kindiki omedoni jotelo makare gin mago mariwo oganda jo Kenya duto ka oseyogi kuom nyayo weche athuwe. Alafu kuna watu wengine wanakuja hapa na Kiingereza mingi, wanatuongelesha lecture mrefu, ati wanatuambia tutoke kwa serikali, ati kuna serikali ingine wanatafuta ambaye julikani mwenyewe, ati sasa hii serikali ya William Ruto ambaye fireman ako namba 2, ati tuondoke, ati tungoje serikali ingine ya watu wengine ambao walikuwa mamlakani na hakuna kitu wamefanya. Bende sero oganda jo Meru mondo riw jatend piny William Ruto lwedo e okang' mar ariyo ni mar en jatelo kende man kod ajenda motegno kendo en gi ikruok moromo mar tiyo ne jopiny. Si Rais Ruto sahi ni rais already, si amebakisha tu term moja, si next year tunampatia ndio amalize aende retire aungane na Uhuru Kenyatta. Niseme jotelo mag duond buch UDA koro kwayo oganda jo Kenya mondo ng'igi kod wang' mang'won kendo gibed kod ikruok mar goyo negi ombulu e yiero maduong' mabiro. Bende gikwayo oganda mondo dinitgi ne weche mapogogi kendo kelo lweny e kindgi. Dalinta Ouma, Ramogi TV, Nairobi. Erokamanya Dalinta. Kapod wantiere weche mag siasa, ni jo siasa mag kweth mar Linda Mwananchi obedo jo wach ni nyaka gichiw jal madhi laro kom 10 piny e yiero maduong' mabiro. Kagiloso e limbe margi e kaunti mar Trans Nzoia.